machiegni kendo wadang'iyane mag motend gi weche mag kedo koda jonjore ma osebedo ka otimo sidi nyandwat mar Hoho mar Okak. Jatend piny Kenya William Ruto omedo golo siem ne joma rocho arita kwe ni gidhi mote badgi e kinde ma pedha dhi nyime nyandwat mar Hoho mar Okak, ka bende ogolo chik ni onge jakwath moro amora ma ibiro yiene ting'o bunde e kinde ma odhi kwath. Jatend piny Kenya kurom gajuang' wacho magi kinde manoloso kata maloyo familia 300 osedar e miechgi kaluwore kod monj ma itimo gi jokuo jamni e gwenge ma Samburu. Kakoro osekalo juma achiel nyaka ne piny owacho chaka pedha mar kedo kod arife ma pachgi galagala mosebedo karocho arita kendo nyayo kuo jamni nyandwat mar Hoho mar Okak. Jomaundugo pod medo monjo jodak ka ok gidewo duond piny owacho mondo gidwok bunde ma gin go ataro mar chike lwet sirikal. Gino makoro miyo piny owacho medo keto yore mag thiro maundugo ka jatend piny William Ruto e twak mare ka dhowadh nam chumbi ogolo chik makumo jakwath moro amora ting'o bunde e kinde modhi kwath. Saa hizi kuna operation kubwa inaendelea kule North Rift kwa sababu wale wajeuri bandits ambao wametuzoea. Mimi nimewaambia safari hii hakuna mtu ataruhusiwa kutembewa na bunduki hata anachunga ng'ombe. Kila mtu atafute fimbo aende achunge ng'ombe. Mambo ya bunduki ni ya askari. Jatend piny ogolo chik makamano ndalo achiel kende bang' jomaundugo monjo gweng' ma Sapuki e kaunti ma Samburu kendo nego ji 3 oting'o ruoth makono kata obedo ne jolweny otere gwengego mondo jiw arita ne jopiny. Familia maromo 300 osedar e miechgi ka sikunde kaka Pora, Sipei kod Kapuki bende olor kaluwore kod monj motimo sidi ka jopiny koro kwayo piny owacho mondo miyo jiw arita mondo giyud kaka ginyalo dok e miechgi. Unfortunately, now we have 3 schools which have been closed in this area. We have Pora, we have Sapuki, we have Sepei, and it's very unfortunate because these children will be behind in their studies. I really hope that peace will be restored here so that the children can go back to school. Sisi tumetoroka, tuko kwa hii kasenta kidogo, hatuna chakula, hatuna ng'ombe, watoto wako kwa shule, wanatambaa tu, tuko pamoja nao. Na ile shule watoto wako hakuna mtu anaweza kukaa hapo na mtoto yake aende hiyo shule. Hiyo shule ni shule nyingine mbaya sana, iko ndani ya wadui. Tungeomba usaidizi sana kwa serikali kuja watuletee usalama. Pia kama sisi refugees yenye tuko hapa, hakuna mahali unaishi, uliacha kila kitu huko, your properties destroyed na bandits, na pia wamechukua mali yote, so tumebaki kama hatuna chochote. Kochiwo chiemb konye familia mamonjo riembo e miechgi, jaod bura ma Samburu West na Isula Lesuda opako gai mar obila Jafet Koome kuom kawo ndamo mapiyo kendo oro obila mondo rakre gi jomaundugo. For our NPR and Rangers, because they are the ones who are doing a lot of work here of offering security, we've also offered them food. And yesterday, after what happened when the principal chief was killed and 2 people and also some homesteads were attacked, they were able to send some reinforcement from the military and also from other departments, and at least for the first time in a very long time, yesterday people slept peacefully. Wang teko manyaka sani jomaundugo keto kendo dhi nyime gi timo monje gwenge ma pedha dhi e nyime nyuolo penjo ni to dipo ni gichayo chik ma piny owacho keto koso nitiere tiegruok moko maling'ling ma gin go mamiyo ok ginyal luoro kata mana jolweny. George Bati, Ramogi TV.